Erokamano. Jotuo mag kansa ywak ni gikale bidhiero mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA magiwacho ni ok oketnigi omenda moromo. Moko kuom jotuo go nobago ng'anyo mar dwaro mondo migawo mar thieth omed omenda miketo negi thieth mar tuoche ma tama kaka kansa. Simpros Okinda miyo ler mar wachni. Liare mar log tich mar migawo mar thieth ok wendo ne ng'anyo e pacho ka. Tinende ne giyudo welo magin jotuo kansa kod riwruoge mopogore masiro thieth mag kansa e pacho ka. Ywak mar jotuo gi en ni okumba mar thieth mar SHA ok tinegi kaka owinjore. Kiwango yetu ya SHA iko chini sana, ukifanyiwa matibabu inaishia katikati. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia na hakuna pahali ya kuenda. Madawa yako wapi? Kuna wakati SHA ilikuwa ina approve lakini hakuna dawa. Inakuappruvia nini na hujakunywa dawa? Tunasema na hatubembelezi SHA iwa. Sasa nimekaa tu hivyo na uchungu kama sasa hata saa hii nimemeza dawa ya uchungu, matiti bado sijakatwa. SHA ilikataa sasa kunilipia. Jotuo gi manoting'o bok mondik mopogore dwaro mondo migawo no medo omenda agulu mag tuoche tama kama oting'o kansa. Oncology package tunataka iongezeke kwa hali ya juu. We are also dealing with a lot of mental health issues because patients are stressed, children are stressed, members of the families are also stressed. So we are really appealing to the government to increase the SHA package and also include diagnostics which are not included right now. Gibero kumba machon mar NHIF mamoko kuom gino tiyogo e thuolo mokalo kagiwacho ni SHA ng'ado omenda mathoth kuom jopiny kayiem. Mimi nilitibiwa na NHIF na kubadilisha hiyo N ikuwe S. SHA, shisha, shakahola, shidwe, shaitani. Haifanyi. Bende gidwaro mondo jiduto mithuolo mar chudo dwe ka dwe kalo ni chudo mawang' achiel pek ne joma onge tich. Kwa nini walalahoi wanaambiwa walipe SHA mwaka mzima ili hali wale walioajiriwa wanailipia kwa mwezi? Unapata kwamba swala hili wagonjwa wengi wameacha matibabu kwa sababu hawawezi kukimu ile ada ya kulipa mwaka mzima ndiposa aweze kupata ile huduma. Kwa hapo hakuna usawa. Thieth rang'iny mamalo mar tuo kansa itimo e bwo agulu mar tuoche matama kod mawuok apoya mano ECCIF machako mana tich tok ka jatuo osetieko omendane e agulu mar Social Health Insurance Fund. Kata kamano agulu nitiere kod chike kod kiewo mar omenda ma jatuo konego kadhi. Mana joma mokalo jotuo mag kute mag ayaki bende nyocha ng'anyo ka giywak ewi midhiero mar yudo thieth e bwo SHA. Simpros Okinda, Ramogi TV.